jakom mar party nitiere joma wacho ni party no yiengni ahinya, mano gima ojite no neno bang' lalo jakom. Ang'o mudhi timo mondo mi meli ma party miwacho ni is the biggest north of river Limpopo ni mondo okwang' motegno, nikech apaka mar lalo jakom no yiengo chama ma ji to yie ni mato no yiengo chama nyaka piny ngima. Udhi chunge nang'o mondo we yiengni? Aparo ni Trevor, jakom kochopo this Thursday to jakom bro bedo ni osewewa for the last 3 months. To wicho osebedo mang'eny mokalo, chalo mana higa. To koro osechalo mana higa achiel. Ting'eni sa asaya kotie piadh winy machalo jakom mosebedo kodwa 40 years komako onindo, tungni nyaka bedi. Mane tungni mosebedo kwaneno. Kendo adwa goyo erokamano ne Dr. Oburu nikech noyiere kaka party leader. Nokia kata nine obedo nominated mondo obed party leader. To kano se yiere to kao ushukani. Osetemo kabisa mondo steady the ship for the last watch ni 90 or so days ma jakom osebedo maonge. Aparo ni wanyalo wacho ni osetemo kabisa mondo steady the ship. Gik matimoregi magi to are normal, kata ka kata ka oto yiengni machalo mane jakom owewacha. To Trevor, adwa go erokamano ne members mag chama. In fact, samoro kata jotelo wane makoro watimo bickering, lakini members wa grassroots osegolo wa oko. Ng'iyane Magarini kaka ne Wayombo by election. Ng'iyane Kasipul. Ng'iyane Ugunja. Mano is from the strength of our bases. Jowa mani grassroots, jo polling station, jo ang'o gimako chama kendo ginindo gwelo ka ngiso ni chama tek. Kendo king'iyo polling manotim in August 2025. Tichaki ng'iyo polling manotim December 2025. The popularity mar party oidho. Matiende ni kawa maka chama wan kaka jotelo, mua weche mang'eny, mua ng'iyo discipline wa chama, mua kaka jo chama. Tapa chama bro chung motegno kendo bro dhi mabor. Okay. Aneno ka nitiere jomoro ote mang'eny ka NDA ma NDA